Seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda dhi nyime gi timo campaigns mage e kinde molap dhoge ndogne kom gavana e kaunti ma Kisumu e yiero mabiro ma 2027. Koloso e chiro ma Kombewa e kar chung' od bura ma Seme, Ojienda noyango ni kaunti ma Kisumu dwaro jatelo mobidhore kendo jal ma keto dwach jopiny mbele. Omedo nobiro miyo maino dongruok mag mine kod rowere kokwayo jodak ma Kisumu mondo osir tend William Ruto e okang' mar ariyo kochopo yiero manyien. Adwa bedo gavana mondo alos gik maber mondo adhi mbele gi tich maber ma Nyong'o timo. Donge adwa bedo gavana mondo aket puro obed maber mondo ji obed gi pesa ofuki. Dong mano ber. Adwa bedo gavana mondo alos ndeche maber mondo health centers olos maber. Adwa bedo gavana mondo Kombewa ochal Kisumu. Donge Kombewa ochal Kisumu. Wagola walok gi ma youth man. Aneno ka chure ni ka Jason, aneno ka in gi jogi. Adwa bedo gavana mondo walok gi ma joma tindo. Donge mondo walok gi joma tindo. To we anyisu gimoro kendo. E yo mwachomo ni eri, nyaka wabed mana gavana ka watiyo gi sirikal. Dong wati gi sirikal. Ji adi mawacho Ruto tutam. Nyisauru ka tutam. Ikruok ne yiero mag telo mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay oserumo ka motelo ne yiero mag